Koromo giro kamano kuom kete Ramogi TV saa 3 mar otieno kaka pile chenro en mar oimore kendo wantiere kod mathoth moikoni gi lak seche gi wantiere kod romo bende Migosi Amolo Odinga dhi godo nyime mar sumo pach johera mago mabende gin jolup mage ahinya te duond bura mar ODM kod kweth mosebedo kasire kuom kinde. Wantiere kod weche motenore kod duond bura bende ochuog manyien pacho kaendi odiochieng' ma kawuono mokelo kanyakla jotelo mopogore opogore magin sulwe duond buche mamoko. Wantiere kod weche motenore kod omenda mabende counties dwaro kotenore kod dwaro mar mondo mi gikong wang' apaya mopogore opogore kaachiel kod kwayo mar jojela madwaro mondo mi omigi ratiro mar bedo achiel kod johera magi kinde ma itimo limbe magi to kod mamoko mathoth magi weche momiyo pek. They have said that they have faith in what we are going to do and that we support what we do because they know that it's going to be in the interest of our people. Raila Odinga oyango ni omenyo keto winjruok gi tend Kenya Kwanza to mana ka jopiny oyiene. Right now we were even told that the supplies that we have will just last us for around 6 months. Sekta mar thieth nigi luore wi dok chien mar kwan yedhe mag ARVs magayo kute mag ayaki nyaka nyocha piny owacho mar Amerika chung sir mar chiwo yedhego. Joked ne Oganda odiedo ka gidwaro ni mi mabuse ratiro mar timo hera kata bedo achiel gi joutegi malimogi e jela. Nyakwara moi kaka pile laiwa duto mag tudruok gin mago moyaw Kenya lido achiel kachiel kokalo yore mag tudruok magwa mag mbui wago kod mbaka nyinga Ochieng Emmanuel jaloko marwa en Belinda Phillips bed kodwe chakruok nyaka giko. Kawachako en Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga wacho ni oikore mar keto koke ogirimiti mar podho piny owacho ma manywanda broad based gi jatend piny Kenya William Ruto. Mak manani owacho ni obiro timo mano ka oganda jo Kenya miye sir kendo yiene. Raila loso bang' lalruok gi jokanyo ma Migori kod Homa Bay e twak ma odhi godo nyime mar sumo pach jopiny. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Wuodh Odinga manyocha ochako kod Kisumu pod dhi nyime ka odiochieng' ma kawuono ne oromo kod jodito kaachiel kod oganda e kaunti ma Migori kod Homa Bay mar kawo pachgi kotenore kod paro mar dwaro donjo e winjruok mar tiyo kamoro achiel kod tend Kenya Kwanza mong'ere kaka broad based government. E kinde twak mare e kaunti ma Migori e romo mane obagi e apis gavana Makono, Odinga ne owacho ni tend Kenya Kwanza dwaro mondo odonj kodgi e winjruok mar tiyo kanyachiel. Kata kamano oyango ni nyaka okaw pach jo Kenya kapok okaw okang' mora mora. They have said that they have faith in what we are going to do and that we support what we do because they know that it's going to be in the interest of our people. We're not going to betray our people in whatever we do. Odinga bende ne otielo ni piny Kenya pod nitiere kod midhiero mathoth mopogore kaka ndhicho mag oganda manyaka kedgo matieki koyango dwaro manitie ni ng'ata mibiro yier e kom mar sirikal otiyo ne oganda jo Kenya duto maonge akwede mora mora. We don't want to see people being abducted, youth being abducted, held in torture chambers, tortured, some of them are killed. That is a primitive society that we don't want to see in our country. We also want a society where there's fairness in terms of resource allocation. We want resources to be allocated fairly and equitably across the whole country, that every region gets their fair share. Ewi mano, owacho ni sirikand loch gwenge nyaka med tegi ahinya to kokalo kuom omenda michwalo e counties mondo okony e chwalo dongruoge mopogore ne jopiny kaka bero chenro mag thieth kokalo e okumba thieth manyasani mar SHA, wach mane omedo tielo e limbe mare e kaunti ma Homa Bay. We've seen a lot of complaints in terms of service provision in the healthcare. Many patients are suffering because of the introduction of what they call SHA. This is something that needs to be resolved properly so that people can get proper medical attention. Devolution we brought here against all odds because there are many people who are opposed to devolution.
There's nothing wrong with the constitutional structure. It is just a question of the will to make the devolution work. We want to see more resources being devolved to the counties. And we want the counties to be able to deal with issues like healthcare effectively. Issues of infrastructure development should be devolved. Magibiro bang Odinga, chakoromo makama, kod kaunti ma Kisumu, chieng' tich ariyo jumani, kendo osedhi Siaya, Migori, kod Homa Bay. Ochano dhi e gwenge mamoko bende, motelo ne lendo moyiedhi, manyocha osingo, ni odhi golo juma manyien. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Maukum jo siasa madite pacho ka osingo mar keto tenge dwaro mag siasa, kendo riwore ma tero pacho jatend piny Kenya William Ruto yiero mar higa mag 2027. Jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua, jatend duond bura manyien PLP Martha Karua, Kalonzo Musyoka mar Wiper kaachiel gi Jimmy Wanjigi oramo ni tero Ruto dala e yo kende ma golo jo Kenya lak nyang' mar telo marach mar Ruto. Marwa Chris Owino leronwa Gachagua singo mar pedho Ruto e lela motelo ne yiero mar higa mag 2027. Nyasi mar miyo duond bura mana Kenya nying, rangi kod kido manyien obedo siwandha mar chano siasa mag muko e loch e tend piny William Ruto e yiero mar 2027. Jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua, ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa mar DAP-K, Jimmy Wanjigi mar Safina kod jood bura mathoth osingo mar wuotho e twech achiel kaachiel gi pedho timbe Ruto e lela kayo matero Ruto dala. Profesa Kibwana, nimesikia ukisema ati hii mtu atatusumbua. Hakuna, si tuko na dawa yake, tunamjua. Don't worry. Siku tutaingia kwa juu ya gari vile ameingia pale mwisho, we'll dismantle him. Tutamwanika vizuri, watu wakimwona wanawaambia wewe hatutaki uongo. Today we want to tell you, kidole kimoja hakiwi chawa. Our unity, the citizen politicians, the Gen Zs, the millennials, civil society, the church will make sure that we send William Ruto back home to Sugoi. Kila mtu aendeleze ndoto yake, lakini zote tukiweka Kenya mbele. Tukijua Kenya ndio ya muhimu kuliko mmoja wetu. That each one of us must subordinate their interests to the interests of the nation. And whoever gets selected as a candidate through a transparent method that we shall devise, we shall all queue behind that person. Ging'eyo ni pogruok ma jotelo go nyalo miyo Ruto loch e yiero mabiro, josiasa mane oyuoro e nyasino osiemo wang' jotelo go nyaka giwuoth e twech achiel. Jotelo mane oloso ne owacho gi duol achiel ni kinde osechopo mar golo jo Kenya e lak nyang' mar telo marach mar William Ruto. Mimi nasikia watu kule wanasema sijui watu wakienda wa Munyoro hao ni wakabila. Mimi hapa naona Eugene Wamalwa, mimi naona Kalonzo Musyoka, naona Martha Karua, naona Jimmy Wanjigi, naona Morara Kebaso. Hao kweli ni kabila moja? Mimi nataka niwaambie hao ndio wakabila zaidi. Hao ndio wanafiki zaidi. Hao ndio wezi sugu ambao wamefikisha Kenya mahala ambapo tumefika. So ukombozi wa nchi uko mikononi mwenu. Please, as you liberate this country, you have to make sacrifices. So we want to urge you, when it comes to that important moment of making sacrifices, please muache selfishness nje ya mlango. Mutatusaidia. Komboeni nchi. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, siku ile mtaenda mkutano, muongee kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ile ansa watu ya Kenya wanagoja ni Ruto must go. Jotelo go bende okwayo rowere mag Gen Z mondo osergi lwedo kuom kawo ombulu kar rombgi kaachiel kod wuok oko mar luto ombulu e kinde yiero. Ondamo machuo koki kar jot maduong' ma jatend piny bore Nairobi State House, sulwe mag siasa mapacho kae ogudore kanyakla ka gin kod singo achiel mar kedo tenge dwaro mag siasa kendo riwore kanyakla matero pacho jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Jatend piny Kenya William Ruto nyiero josiasa ma onyiedhore oko mar kwedo chenro mage kawacho ni gigoyo mana koko kendo gionge kod agenda. Ruto ma ni limbe kaunti ma Lamu kadhodh nam chumbi wacho ni jogo ma sani osechako riedo gi campaign mobalo gi chenro mage gin jogo mag oporo. Na msiwajali wale matapeli, wale wachache ambao hawana mpango. Nimejaribu kuwasikiza kwa makini. Wale wanaongea kwenye mitandao, wanaongea kwenye maredio, wanazungusha maneno kwenye magazeti, ati mpango yao yote eti ni kumuondoa Ruto. Hawana sera, hawana mpango, hawana maoni, hawana maono. Mwenye kuweka viongozi na kuwaondoa ni Mwenyezi Mungu, sio nyinyi. Nyinyi tafuteni sera. Hapa tunazungumzia barabara kwa majina. Nyinyi mnaongea ukabila kwa majina. Wanasumbuliwa sana. Eti najua mahali kunaitwa Hindi. Ati pia najua Baragoni. Ati pia najua Milimani. Ati mimi najua pia kuna mahali inaitwa Bodei Junction. Ati pia najua kuna mahali inaitwa Kiunga, mahali barabara inahitajika. Na hata hapa Mkokoteni mahali barabara inawasumbua sana. Inawakera sana. Yuarok omoke kindiruok mar governors kod jod bura wi omenda malo sapeini road maintenance levy ka governors ne odhi do ka dwaro mondo omenda no medne gi wi omenda michune counties. Gino ma jod bura kwedo kaka Lidio Keo lero, jod bura koro dwaro mondo riwruog governors ogol bura no e doho nono. To gisingore mkadho chik no e od bura ka giwacho ni counties onge ratiro mar dwaro meto mar omenda no. En twak manochuo chieng' od bura odiochieng' manyoro, twak ewi omenda mar loso kendo rita piny motesini road maintenance levy fund makoro kelo ywaruok e kind riwruok mar governors kod od bura mamalo. Omenda ni ma ichiwo ne duol mar Kera maloso apini manie kor gwenge osebedo kanie bwo piny owacho mamalo ka tije mage irango gi od bura. Kata kamano, riwruok governors ne odhi e doho kadwaro mondo mi omenda ni omedi ewi omenda ma osebedi ka imiyo counties higa ka higa. So instead of defending, why don't we also attack? So that we are all fair. It's the National Assembly has very many brilliant minds. But I don't know, like Paul says in the Bible, you foolish Galatians, who bewitched you? Foolish parliamentarians, who bewitched you? Why are we allowing people to always attack parliament? When we also have brains, we can also attack in courts. If they want to take away care that helps our people, then let us go to the constitution. Jo od bura osewariwruog governors kuom okang' makamano ka koro gisingo wita kucha chike mamoko ma igeto chwali e od bura mamedo omenda moko mag dongruok ne counties ponono ne riwruog governors orem golo bura no e doho. The original proposal was to have 14 counties plus Nairobi. There was supposed to be only 15. We ended up with 47. During this period, we've seen what is happening. Most of the counties, as a matter of fact, have nothing to show for. You go to counties, what the governors do are cultural festivals. In a year, there'll be 6-7 festivals. You don't even know which one you are at. There'll be this, there'll be that. County governments are building posho mills, others are building rice mills, things that even the central government is already divesting from. My grandmother has been growing cassava since Kenya became independent, Mr. Speaker. That's what you are being shown in devolution conferences. There is nothing serious that has happened in terms of devolution since devolution came into place, Mr. Speaker. Truth must be said. We must be truthful to the people, Mr. Speaker. Giwacho ni counties negi ich lach ka gilero ni onge apaya mora mora e kor gwenge ma iloso gi counties omiyo omenda no mar konga piny gipango mana yako. And I'm not asking members of parliament, I'm asking Kenyans. Kenyans can tell us which governors are doing any roads anywhere. If anything, Honorable Speaker, what happens is that the roads that are being maintained by Kera, governors then duplicate the same roads so that they loot from public coffers, Honorable Speaker. And we must call out this corruption for what it is, because it is nothing other than blatant corruption. These people who are calling themselves here Nairobi, Kera and Kura, these people must know that these are organs of national government. They're not part of county government. They are oversighted by this house. Man en jakom riwruog governors Ann Waiguru
ne odhi e doho kadwaro mondo omi omenda no maromo siling bilion 10.5 omedi ewi omenda maromo siling bilion 439.5 ma ichiwo negi higa ka higa. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Kalure kod mano, kalure gi okang' no jod bura seo governors e omenda mar Kongo nderni. Riwruog governors wuok tumo suo kendo seo jod bura go. Jakom riwruog governors Ahmed Abdullahi wacho ni ok en ratiro mondo jod bura losi ewi governors e yo ma ok ni kare ni mar chenro duto matimore gi aguch Kongo ndara itimo yor chik. And for those saying in the National Assembly that they have done more through CDF or national government than the counties, the public are on the ground and they know. And I know certain MPs, by virtue of their longevity and the aura around them, probably are able to extract more from national government than others. And this is part of the problem, that a single MP can go and get money for roads in his constituency more than what the county government Ministry of Roads can avail through its budget. Yet the next MP has nothing. You know, on this County Additional Allocations Act, there was a mediation process which collapsed. And now we see there's two bills, one initiated by Senate and one initiated by the National Assembly, requiring us to come out of court on RMLF in order to process the county government's allocation. Act will not happen. We will not be blackmailed as a Council of Governors. We met with the National Assembly Budget and Appropriation Committee. We had gone to court first. We came out of that court on the basis of that gentleman's agreement. They reneged on it. We went back to court. And if we don't get justice, we will go back to court. Sekta ma thieth e pacho ka koro koni gine akiriki kibang piny Amerika ng'ado oko sir ma cholo yedhe ahinya to mago makedo kod kute mag ayaki masani nok e pacho ka. Ma en bang' yangore ni yedhe go midendo ni ARVs mantiere sani kidek tayo jotuo mag ayaki nyaka e thuolo madweche 6 kende. Gino omiyo jotuo go sani laro yedhe go mondo gikane michgi kapok girumo. Joja oko nigi ler mathoth. En romo mane obagi Naivasha kendo kelo kanyakla jogo manie sekta mar thieth e counties duto 47 e pacho ka mar poro wach ewi kaka ginyalo rakore gi midhieche mamedo kwako sekta no. Man en bang' piny Amerka ng'uko chenro mar chwalo sir mar yedhe e pacho ka to chutho mago mag kedo gi kute mag ayaki midendo ni ARVs. Achiel kuom midhieche manonyiedhore e romono mane obagi gi duol mochung'nega olandruok mag tuoche en ni jogo mani kod kute mag ayaki sani riore mar yudo kendo laro yedhe go mikoni kidek rumo e thuolo mar dweche 6 mabiro. Right now, we were even told that the supplies that we have will just last us for around 6 months. The queue in the hospitals to basically access those drugs, because people want to keep stock, they don't want to find themselves in a mess, is huge. We are actually in a mess. And the people who are going to get us out of the mess are the people who are also sitting here, together with our leaders. But we are also leaders. Luoro bende nitiere ni lipode duto motenore korka weche mag tuoche mayande isiro kod piny Amerka moting'o tuo malaria, ahonda guogi kata TB, kaachiel kod mano mar kute mag ayaki kidek lal nono, gino ma kidek keto piny Kenya gi lweny mar kedo gi tuoche go. But right now, we are in a mess. All our datas are with the US government. Most of our datas, and I know Masha will mention that, but very soon, even within 90 days, if we are unable to download some of our data, the system will shut down. Leaders, we must have to look for ways and methods of how we get solutions. One thing, as it has been put, is that we are having a serious donor reduction because, as you are aware, HIV and those other endemic diseases, we have been supported by donor for quite a long time. Duol no ne kata kamano nyiso geno ni pod gidhi tiyo kanyakla gi riwruoge mamoko mar rakore gi tuochego kata bang' piny Amerka bano piendegi. Kabende gikoni mae kinde makoro tend counties onego ti kanyakla gi tend piny owacho mamalo mar rango kaka ginyalo dino rode masane onyiedhore e sekta mar thieth. We know that the US government contribution was large in this area. However, we are going to look at the other funding streams and see how we reorganize ourselves. The main message we have today is for the patients that they should continue taking their drugs. We don't anticipate a time that we will not have drugs. And as leadership, we are going to do everything possible to ensure the supply chain remain intact.
So we understand it's a moment of crisis, but we also want to give leadership. We don't want confusion, but we also don't want any panic with our patients. We are ready to work together like we have done in the past with the national government in terms of collaboration and in terms of identifying where the gaps are. George Aoko, Ramogi TV. Kapod wantiere weche mag thieth, jotelo mopogore opogore sekta mar thieth kod dwaro mondo mi od bura otim lokruok ne chike matayo okumba mar thieth manyien mar SHA. Jotelo gi mane twak romo molos kod riwruok mar riwruoge mag thieth mok mag piny owacho ywak ni okumba ni ok ti kaka ne osing ne jopiny ahinya to ne okumba masiro thieth mokwongo. Mano primary health care kaachiel gi thieth mar tuoche matama duto mowinjo sir kowuok maguch piny owacho. Ka Judith Omondi lero, telo mar ute thieth mag ji giwegi mabende ne oyuore romoni okoni ok gibi miyo piny owacho higa achiel mar chulo gope mag NHIF kaka ne gikwayo. Kaka odiochieng' medo sudo, paro manyien bende medo wuok ewi kaka ibiro tek midhiero ma okwako okumba manyien mar thieth mar SHA. E romo ma obagi e boma ma Nairobi kod riwruok makelo kanyakla riwruoge mag thieth ma ok mag piny owacho, paro wuok mondo mi od bura otim lokruok ne moko kuom pend chike ahinya to matayo thieth ma okwongo mano primary health care kaachiel gi matayo thieth ne tuoche matama emergency chronic and critical illness fund. What we've seen so far is that things are not working the way they were intended to work. And our members are on the ground in communities providing services, and they can see what's happening. Citizens aren't able to get the services. So definitely, it's clear that something is not working. We are requesting our parliament and our leaders to go back to the laws that they passed. So while we think that SHA and the Social Health Insurance Act is an improvement on what we used to have in NHIF, but it has some few things that are not working well. For example, the PCN, which supports the primary health care. Jakomari rok magute thieth maitayo kod kanisni Moses Mokwa, kachiel gi nyawadgi marute thieth manie bwo rufa Dr. Brian Lishenga, koni okumba ariyo gi owinjo bed ni ibugwa guchgi kod piny owacho. Kata kamano piny owacho kosebedo katimo kamano gino ma omiyo ok giti. These funds, why is it that they don't have money? They are the only two funds that are funded by the state. The SHIF fund, which is the one which is being touted as working, is funded by you and I. We are the ones contributing either 2.75% or through, proxy means testing. So the Kenyan people are doing their part. Because of the constraints that are there and because the law does not demand that a certain amount is ring-fenced, we are only able to allocate a certain amount based on other considerations. We need now to go back to the drawing board and ring-fence money for those two funds. Wachni bende osir kod riwruok makedo ne ratiro mag joma mine e kaunti ma Mombasa. Level 3 na level 2 hawana diabetic tablets wala hypertension tablets. Kwa hivyo mimi inanilazimu nitafute mfadhili wa kununulia dawa. Koro ngat moktini enodwa dhi golo pesa kanye monyiewo go yath. To matin moyudo cha osegolesha. Kanyo wadwaro ni mondo serikal ong'i malong'o mondo okony jowa kik iwe jowa tho. Riwruoge mag ute thieth mag ji giwegi okosebedo ka chiwo thieth ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA kuom ndalo 5 koro kaluwore gi gope mag NHIF maromo bilion 30 magikoni piny owacho pok ochulo. Piny owacho nyicha oyie chulo gopegi e thuolo mar higa achiel gino bende ma ok girwako. Our suppliers are not giving us 1 year. Does anyone know of any nurse that can give you one year of service without payment? I mean, nobody knows this. So we are saying that this is not about hospitals. We have been repeatedly clear on this. This is not about hospitals. It is about the entire ecosystem behind hospitals. Chendo mar okumba manyien mar SHA ne ni mondo mi joma ondiki ochul ata malario 2.75 mar osara mag-gi ka ji ma ok ondiki to winjo chud kaluwore gi nyalo mag-gi gino ma piny owacho puodho. Kata kamano nyaka sani ji milion 3 machudo e okumba ni gin mana ji ma ondiki. Judith Omondi, Ramogi TV. Migawo mar arita koro wacho ni osemaki achije moko ewi okang' manyocha jotije kaunti ma Nairobi okawo mar puko taka e dho apise kambi ma Kenya Power. Matimore ka migawo ma thieth bende koro dwaro mondo piny owacho kaunti ma Nairobi olok alwora mar apisigo ma Stima Plaza mapiyo ni mar kanyo keto ngima oganda kamarach magamo tuoche mopogore opogore. Cynthia Onyango ni kod ler. Kaluwore kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen owacho ni okang' mar tend kaunti ma Nairobi mar puko taka e dho apise kambi keyo sitima Kenya Power
en tim mar wang' teko kendo ok nyis rieko. Dumping of waste at KPLC offices, first of all, that is primitive. That is unacceptable. There is a consensus in the country that that was the most primitive thing anyone can ever do. And we actually condemn that behavior in the highest terms possible. Murkomen bende owacho ni kaluwore kod lipot mane kambi mar keyo teko sitima KPLC ochiwo, moko kuom achije ma itudo kod puko takago semaki, kendo nyamburko mane gitiyo godo bende ogeng'ne kamenyo mar achije mamoko koro dhi nyime. There was a report that was made by from the KPLC. That report led to arrest of some of the officers from this Nairobi for questioning, and also the lorries, some of the lorries have been detained in the police station and so forth. We're going to be giving that information. Perhaps that information was not in Parliament by the time there was a debate yesterday. Magiduto timore ka jagoro mongirore migao mar thieth Mary Mudhoni koro dwaro tend county ma Nairobi mondo luok aluora mar apisego manie ot mar Stima Plaza kaluwore ni timno oketo ngima oganda makalo kanyo ya ndaki mar gamo tuoche. Who passed through here got either infected or affected. It would be important that the county government, the director, the public health, director, to make sure that they come and clean up, because the stench is still here. I mean, the county government of Nairobi has the responsibility of keeping everybody in Nairobi safe. They have also a very important responsibility of public health, of making sure that we are living in a country that is safe from diseases. You know, you come and dump waste so that people can get diseases like cholera and so forth. That was totally uncouth. Mary Mudhoni bende okwayo gai mar obila kaachiel kod riwruoge ma ochung'ne rito alwora mondo kaw okang' ne tend county ma Nairobi kuom chido mar alwora kendo keto ngima oganda kama rach. I would call upon the IG, please bring the culprits to book. Do thorough investigations, because this is criminal, and ensure the culprits are brought to book. NEMA, it is important that you enforce the laws as per your act. Ensure they are followed and ensure everything is left to book. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Yankora Ramogi tok report ma Cynthia Onyango obedo kawa kawuoyo maromo kuonge chindo mar oimore kik dhi mabor pod wantiere kod mathoth mawaikoni. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi ndani ya narada medalia pesa. Leta tenje ni kushovile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Teach manono ngima kionge Yesu en teach manono. Lok kitugo mari yud mor momedore fweny malingling manyien kendo bed jachir. Bejal maleko mage duto chopo kare nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. Ne umako piny kod wende siasa manokelo ne wasigu kod osiepe mag siasa mathoth. Tich abishni e chenro mar ng'ejo thumbewa wuotho terowa nyaka e Migori Kanyamkago. Kata usaba ni bagu food campaign. Tumo ni bagu food campaign. Ando tumo bado okenda dadi tumo bado no bado no kende bado moro. Gi bado dhi bedo ji maber kata kana. Mar goyo mbaka mar yango sigando uma atula
kochakore saa 2 okinyi ei Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro en mar oimore. Riwruok mar lakteche pacho ka KMPDU koro siro paro ma piny owacho mar nywando kendo duoko chien kwan mag riwruoge mag jochiw thieth e pacho ka. Madhi ataro kod dwaro mar moko kuom riwruoge kamoting'o KUKO, riwruok mar nurses, NUMLO e kinde mamoko maende obuono bago ng'anyo mar tipo. Poni piny owacho temo richo chenro mag riwruoge jochiw thieth. Simfros Okinda nigi mathoth. Dwaro mar sirikal mar nywando kendo duoko piny omenda michiwo ne riwruoge jolony e sekta mar thieth medo nyuolo paro mopogore kowuok kuom riwruoge mag jolony. Ataro mar jowadgi mamoko, riwruok mar lakteche KMPDU koro wuok apiaya kendo yiere kod dwaro mar sirikal mar ketho riwruoge duto mag jolony kendo bedo kod riwruok achiel kende mabiro tayo jolony duto e sekta mar thieth. E oboke ne ute fwambo, KMPDU lero ni bedo gi riwruok achiel dhi miyo iketo chike machalre e sekta mar thieth, gima biro miyo ute thieth tiyo machale kendo duoko piny chochni e sekta no. KMPDU bende medo ni ma biro duoko chien okenge maboyo ma jolony hinyo luwo mondo eka gindikre kaka jolony kendo yudo buk mag tich. Laktechego bende medo ni riwruok achiel biro kelo yot e weche mag tudruok e kind jochiw thieth kendo bero chenro mag thieth kamogik ni riwruok achiel no biro yudo yot e luwo kendo neno ni jolony oluwo chike matayo tije jochiw thieth. Mana ka gimoro amora maber nyaka bed kod rachne, KMPDU lero ni jolony ma ok lok pachgi mayot dhi tamre wachni ka gidwaro ni gidong' mane riwruogegi masani gintiere. Achiedh nade machielo madhi neno en tich madwarore e riwo nonro kod chenro duto mag kit jolony mopogore kanyachiel kendo los chenro mong'ith mabiro donjore kod tije ji duto. KMPDU koro kwa sirikal ni ka chenro ni dhi chopo kare to gine ni riwruoge duto masani obedo kod ng'atgi achiel e bwo mabul maduong'no mabiro neno ni pachgi onywandi e chenro mag tayo ute thieth e pacho ka. E juma mokalo riwruoge kamoting'o KUKO, NUMLO, riwruoge nurses e kin mamoko nobuono bago ng'anyo mar tipo poni sirikal odhi nyime kendo nywando riwruoge mag jolony e sekta mar thieth. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ringre ji ariyo oseyudi bang' monj manyocha otim e gweng' mar Todonyang' manie tong' mar Kenya kod Ethiopia. Maler mochiw gi jatend migawo mar Rita Kipchumba Murkomen mosingo ni piny owacho timo duto manyalore mar duoko arita makare e gweng'no ka menyo mar ji mamoko pod dhi nyime. Otieno Daniel nigi ler. Koloso gi jofwambo odiechieng' ma kawuono, kinde mane otimo limbe e log tich mar okwach kich, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen oyango ni nyaka sani ringre ji ariyo ma yande onegi Todonyang' e tong' piny Kenya to kod Ethiopia oseyudi mi otimnegi bero ma oseikgi. Seche ma chenro mar manyo ringre ji mamoko pod dhi nyime. Iliweza kukutana na serikali ndogo ya upande wa Ethiopia na kukubaliana jana watafanya ile msako. Walifanya msako jana, miili mbili ilipatikana na postmortem imefanywa na burial imefanyika. Anytime I get the news, I want to say that I will report to the country. Murkomen lero ni gima osekelo digni e manyo ringre jogo ma yande onegi en digni e weche tudruok korka piny Ethiopia, to kata kamano opoyo apisas mag piny Kenya kaachiel gi mago mag Ethiopia kuom tiyo e twech achiel ka bende ojiwo familia ma yande anyuola gi onegi mondo mi obed kod orruok. Osingo chiwo ler e wi wach moro amora mabiro tuch kono. Our local administration, the team set up in Todonyang, together with the local administration on the other side of Ethiopia, are working together, and I appreciate both of them for working together to search and rescue those who may be alive, and if unfortunately those who have passed away, to find their bodies. Korka kore, jadubra maturukana nothe kuom Nabuin, konie seche ma menyo mar ringre jogo ma yande onegi dhi nyime, piny owacho mar piny Ethiopia ok migi thuolo moromo mar ng'iyo kama imanye ringre jogo ma yande onegi. We had not accessed the area of the killing until yesterday. That is when they provided very limited access of the number of people who were getting in.
and the number of vehicles. There is no dispute about the border. The only thing that has happened, because of the fishing and where fish is concentrated, the militia, the Ethiopian militia, has moved in to our border, and they have restricted entry of the Kenyans. This conflict has been on and off. Ji makwan gi oyo pier ariyo ma ok todo nyange kar chungo bura ma Turkana North poko yudi bang monj no manyocha otim gi jonjore mag Dasanech ma ok e piny Ethiopia chieng' Ngeso. Tino Daniel Ouma, Ramogi TV. Wadhi Homa Bay County Homa Bay biro bago nyasi mar Madaraka Day ma higani ka piny owacho mamalo chako chenro matimo ikruok malong'o ne nyasi no ma ibago dwe mar 6 higani. Kaka Alia Beach lero nyasi no dhi e county no kaluwore gi thor mar wach ma higani ma en bero yuto kokale mwandu mag nam. Tarik 1 dwe mar 6 higani alap tuke mar Raila Odinga manitie boma ma Homa Bay biro bedo kod welo mathoth e nyasi mar Madaraka Day ma higani ma bende biro telo gi jatend piny Kenya William Ruto ka en nyasi mokwongo ma piny owacho bago e county ni. Jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo manotelo ne jodito mamoko e piny owacho mamalo kod sirikand county ng'iyo kit ikruok monego bed ni sirikal keto ne nyasi ma kamano. Okoni piny owacho ne ochano bago nyasi mar Mashujaa Day e county ni higani, kata kamano lokruok obedo kendo nyasi mar Madaraka Day midhi bagi ka thoro mar wach nyasi no higani en bero yuto kokalo weche mag nam. We had initially planned to host Mashujaa Day in Homa Bay this year, but because of how the arrangements are, it has become necessary that we host Madaraka Day, which will be on the 1st of June. Interestingly, that will be a Sunday of 2025. This year's Madaraka Day celebrations will be around the blue economy and maritime. And there is no better place to celebrate that than Homa Bay. Moko kuom kuonde ma sirikal mamalo sani kodhi nyime kod chenro mag tich nekruok na nyasi no oting'o yaro lap makabunde, medo yaro gedo mar lap tuke mar Raila Odinga ma nyasi ma kamani biro bage, bero apeni mopogore mantie chuny boma ma Homa Bay e kinde mamoko. This morning we've already visited the airstrip, which currently is undergoing renovation to improve it. We have visited the proposed headquarters of the county government of Homa Bay. We have visited a number of roads within Homa Bay town. I want to take this opportunity to appeal to the people of Homa Bay, particularly the business community, to look at this as a big opportunity to enhance and improve their business, but also to look at the potential that these celebrations will bring. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga wacho ne ge kod nyasi mar Madaraka Day ma higani ka okoni thoro mar wach nyasi no olowore kod chenro mag nam mosebiro kadhi nyime county ni. Theme of this year's celebration in Homa Bay, Blue Economy and Maritime Affairs, is most timely. Why? Because Homa Bay County hosts 80% of Kenya's Lake Victoria, and therefore a lot of the blue economy activities take place here in Homa Bay, and there is a huge potential to do much more with the lake, and we hope that we will have those conversations. I want to urge the technical team in charge of the preparations to hasten the preparations to make this a great success. As local leadership, we are going to do all that we can to make it memorable. Kuom thuolo mokwongo county ma Homa Bay dhi bago nyasi mar Madaraka Day ma higani endi ka nyaka sani endi ikruok osechaki maneno ni nyasi mar Madaraka Day ma higani endi odhi makare county ma Homa Bay. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jokinde ratich oganda mokade kochwalo bure nyim doho ka gidwaro mondo jogo momi kuma tweche jela yud thuolo mar tego familia magi kokalo miyo gi ratichgi mar bedo achiel gi joheragi malimogi e jela. Kaka Efi Nyakidi lero, jokinde ratich oganda go wacho ni mabuse nigi kinde matek kendo remiyo gi thuolo makama dhi ataro mar chik. Ne en bura ma ochwale doho mamalo ma donjone migawo mar arita. Apisa Ton Jenner kod duol mochung' ne jela kata Kenya Prison Service kuom rem chiwo thuolo ne mabuse matimo hera gi johera gi mopuodhi kendo malimo gi e jela. Burano nochwal kod jokene ratich oganda John Wangai, Peter Goro kod Anthony Murimi. E kwayo margi,
Joked ratich oganda go wacho ni thuolo mar bedo achiel matimo hera en achiel kuom gigo makonyo chako kod tego familia, kendo koso chiwo thuolo makamano dhi ataro mar chik katiba manyiso ni ng'ato ka ng'ato nigi thuolo mar bedo kod familia mare. Chal makama bende gimedo ni osekelo chandruok kendo chwalo dang'ni mar paro e kind jogo momi kum mar twech, kendo osekelo medruok ahinya mar tim matimo hera e kind jogo ma kit chwech machalre, kendo mano osekelo koda kalandruok mar tuoche ei jela. Wirani itamo mabuse yudo ratich timo hera gi joutegi. Kaluwore gi lipot mar National AIDS Control Council mar higa 2019 ma joked ne ratich oganda go notiyo godo kaka ranyisi e doho, jogo momi kum mar twech chwalo landruok mar kute mag ayaki gi 15%, kendo ginie rang'iny mamalo mar yudo kutego. Chike matayo ratiro mag oganda e piny ngima ma bende piny Kenya nochuoye kogno lero ni mabuse ok owinjore tuon thuolo matimo hera. Pinje machiwo thuolo matimo hera ne mabuse gin kaka Canada, South Africa, Brazil kod Spain e kind mamoko. Burano omi sir kod riwruok makedo ni ratich oganda, riwruogo kinde LSK kod kituo cha sheria. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Skul primar ma Komorume mayudore sub-county ma Wendo e kaunti Migori yudo klese manyien manyasani mar mapar kod ariyo ka achiel kod kar timo nonro ma tudruok gi lony manyasani ICT mantiere kod kompyuta 30 molosi kod M-Pesa Foundation e nengo mar shillings milion 40 magibiro kinde ma jokanye sekta mar somo ywago lwasi marach ma kuonde somo e skunde mathoth e pacho ka. Juma nigi ler. Lwasi ma somo ok ber e skunde mathoth e kaunti ma Migori ka achiel kod piny Kenya mangima en achiel kuom gigo eko ma jokany sekta mar somo koro ywago ka giwacho ni thiyo somo e pacho kae. Moko kuom skunde nitiere kod klese manok, ka moko kuom klese bende richo, kendo ket lwasi makare mar somo e sikunde. Nitiere me classes e sikunde mamoko mano bende sekta mar somo ong'i mondo okony sikunde manie Kenya ka kod Migori County. Wakwayo mondo other partners obi oriwre gi the government mondo otem improve standards mag schools. Jakom mar M-Pesa Foundation Joseph Ogutu mane oten kod gavana ma Migori Ochile Nyako e kinde mane yawo yanga klese 12 ka achiel kod laboratory mar tudruok kata ICT lab ma oger kod M-Pesa Foundation e skul primary ma Komorume e sapono ma Wendo ne wane skunde mathoth e piny Kenya pod onge lwasi makare ma somo ne jopuonjre. We have gone across the country. A lot of schools are in pathetic conditions. But there are also other schools where the community has come together. But in this place, once we're done, we're going to put in 40 million shillings once we're complete. Right now that the ICT lab is there, we are going to conduct computer learning lessons, the digital learning, from ECD to grade 9. Ogutu wacho ne memo miyo kaka M-Pesa Foundation gidhi nyime kod tiyo machiegni kod piny wacho mar konyo e gero kuonde somo. This initiative here is part of the wider M-Pesa Foundation initiative across the country, where the plan is to upgrade, construct 600 primary schools across the country. Jokanye sekta mar somo ni ber ka piny wacho, rwego mok mago mag piny wacho, nywako lwedo e gero sikunde mar keto lwasi makare ne jopuonjre. Kembe mantie machiegni kaka Sony gin bende gikawe kama ting' ma ginyalo kawo, kendo jogo te ma jo ohala kata matindo in bende inyalo timo mari matin. Kaw ing'iew desk ne skul mane diri, ichul school fees ne nyathi ma buti kanyo, itime gimoro. Kotim kamano to wanyalo nywako kata wanyalo loyo gik machandowa gi duto. Jonyuol bende jiwo piny wacho mondo koro ked maino e bero somo mar CBC ka giketo gik madwarore kaka laboratories ka achiel kod mamoko. Gimedwa jopuonj manyalo miyo nyithindo chope kiwango ma skul nitie. Ng'e skul kirwako law maber onego bed ni wuoche bende chalo kode. Koro kaka skuni ogerni onego bed ni obwongo bende otimang'owa wayud jopuonj manyalo gero obwongo mar nyithindo mabiro bedo ka. Sirikal mar Kenya koriwore gi mar county oriw paro kanyakla kendo gikel pesa ne sikunde, gimi community yot, ginyiew buge ne nyithindo. Buge e shida ma pod nyithindo nigo nyaka ne gichak new curriculum. Juma, Ramogi TV, Migori.
bengi mapacho ka KCB oyango yo mar oro mende kind pinje mag Afrika mailuongo ni Pan African Payment and Settlement System PAPS. Nyasi mano bagi bwa Nairobi ne otele kachiel kod jatend chenro no e Afrika Mike Obalu. Jatend migawo mar ohala kod keto mwandu Lik Nyanjui kuma moko bengi maduong' pacho ka Central Bank of Kenya bende osedonjo log chenro ni ka koro kang' ma KCB kete kaka bengi maloko ohala mokwongo e Afrika ma ugwe bo chenro ni. Chenro mar oro mende kind pinje Afrika ne ochako riwruok mar pinje Afrika AU kod Afrexim Bank. We believe that it's a groundbreaking initiative because we've always wanted to address, the trade and supporting trade and transactions across Africa. The Kenya Commercial Bank has today stood proud as the first institution in the country to successfully complete its integration with PAPS. This milestone marks a significant step forward for our financial sector, one that will enhance inter-Africa trade, foster economic growth. So what has happened is the AFCFTA, being that framework or that initiative that encapsulates all of our ambitions as a continent, has now come and brought together and created a single protocol for the trade. Kabanya kwa mkomero beri kodwa mane mokelwe giko matielo mar ariyo mar weche manyien to kido weche mag ohala kik dhi mabor kwa duogo wantiere kod weche mag tuke. Introducing the Smarter Bundle. Bundle imetosha. 30 GB monthly data, yani 1 GB daily. 400 minutes talk time to any network and free Airtel to Airtel. 100% rudishiwa on Airtel money transactions, bank to wallet, pay bills, and agent withdrawals. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5 nights stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.